Ege mago Kisumu County ane dwaro nitie mondo ket arita makare ne nyithindo manyiri to kod wakeni e lwet jogo ma osiko monjogi e yore mopogore opogore. Kaluwore kod Mikai Beatrice Atieno ma laro kom Women Rep ma Kisumu kwedo mokalo monje ma kamago bende koro timo nyathi ma nyaka e Kisumu. Beatrice bende koro otiyo kod thuolono jiwo rowere kik yie ti kodgi to kod josiasa e timo tim mago makare. Kuom mano en wuon osengo ni koro bro dhi bago tuke go mago mag ng'wech kata piem mar ng'wech bende koro chano mondo koro bitim kaka yono mar jiwo rowere kendo kik gidonjre e timbe go ma ok ni kare. Oyango ni komno mar Women Rep ma bende koro dwaro en ga agenda mathoth ahinya ma kobiro yiere to bro neno no lero ne jopiny. Inge chunya kawuono ne lit ahinya kana winjo ni nyako moro ma nobedo attacked ka dhi school. Sani ji timo penj. Akwayo ni wabed anena ka wabet gi lwasi maber, environment maber ma onyalo miyo provide a space manyalo konyo nyithindo gigi, especially a girl child. You know, I'm a woman. Angeni instances moko ntiere ma I feel vulnerable in other places. Koro pare ni nyithindo ma are not confident like I am confident. Ane maseche moko I feel vulnerable in places moko. Koro neno ka wadwa ni wakony kendo wachno ne lit na ahinya nyathi ma nyako mano bedo attacked niendi mondo wamany environment maber kata jok mano atake we directly deal with the people mano attack nyathini to kik walamp up attack to all the youth kendo jo youth marowere matindo agombo gi muolo ni wabed anena jorotero jok momuol mondo environment was gieki obed healthy. Wane monego wabed our brother's keeper. Ka in kijana marawere kata ka nyako ok nyathiu, you should be the brother's keeper for these young women that are beautiful and vulnerable. Koro lit na ahinya kendo go mos ne mama ma nyathine oyudo shida ni, and my biggest sorry and quick recovery to nyako mane omonj niendi mano kadhi school niendi. Let us bring a space makelo good environment to our students. Ng'at ma Kisumu mobedo namba 1, awacho mae kendo adwa nuoyo kibedo namba 1 e full marathon ni to inja Kisumu wawere gi jowa marif bale mabe bo sign kande to bo biro to bet namba 1 2 3 gweko mago sawa to special gift for a talent of running in Kisumu kibet namba 1 wadhi mi full scholarship idhi ringo marathon loka e America. Marathon moro maduong' mabiro kanyono. Koro adwa ni wuog gi chir king'eni ringo i register wan gi Facebook iluongo ni Maisha Run for Life Marathon, website wa bende iluongo ni Run for Life Marathon. Ichak register sani. Wagombo ni talent ni ma in go